bura mar ODM bedo duche manyoro nantiere gi romo mopondo gi speakers gi jod bura e kaunti ma Migori mano motelo ne yiero duche makawuono. Mwamu ang'e nitiere nyinge mopogore opogore ma bende obiro bedo kwa kete Bath TV kanyo mar mondo mi jopiny obed na ging'e ni ji 11 ma bende duche makawuono speaker biro bedo ka yiero ng'at achiel kuom gi gin jomaga. Winjana pachi bende kotenre gi yiero mar speaker e kaunti ma Migori chakre higa mar 2013 kigyo kram na counties mamoko osebedo kram na gi speaker achiel moko ariyo. Kaunti ma Migori ma yiero kawuono en speaker mar 4. Sharon, ingeni multi-party democracy nitie gi advantages meke gi disadvantages. Kata mana America ka Republican okao Congress, Republican ema yiero speaker. Ka Democrats ema okao Senate, Democrats ema yiero speaker. Problem wan ge Kenya ka ni en quality mag joma yiero. Lakini parliamentary democracy oyiene party mondo yier ng'ama nyalo bedo speaker e kuonde ma inyalo paro ni ka koro party mar ODM oweyo ni mondo yiera ng'ama gidwaro. Ng'ere ginyalo dhi kawo kata ma ja UDA kata ma ja DP mondo bi obed speaker. Koro un majority un ODM to ng'ama lead en ja DP kata ng'ama lead en ja UDA kata ng'ama lead en ja Jubilee. Man ng'ene kata mana jo osiepe ga mobet piny kanyo go gin ma de gibede ni gin gi parties. Ne gitimo mana kaka jo ODM timogo. Emo mi wach party democracy ento en everywhere. Sani neno kaka yiero timore UK. Onge kama ka Labour odhi moloyo ni gibiro yiero speaker mar jo conservative. Mano gitimore. Mano timore everywhere. Emo mi wach party democracy no en gima onego wene aweya party. Kage decide ni ke jopiny be mano yiero joge. Kage decide ni yiero ng'ama kata ke sungo nyalo wacho. Mano koro wachgi nikech gin mane giyiero joge. To mane kaka party democracy tiyo. To problem ma wan go thurwa ka en problem mar quality mar leadership. Okne ka sani ka gino osebedo constituted, IBC osebedo constituted, gibudhi round mondo gi register voters. Voters osebedo registered sa elections. Iyudo ka wayiero mna jo ka ng'ato biro last minute to biro gi pesa mang'eny. Ok wang'e maber gima osetimo, onge gi record. En yiere nikech power mare. Omiyo jothurwa be nyaka koro ochungusa joma giyiero. Ing'eni ok wanyal blame ni leaders moyier gin illiterate to jok moyiero gi to nitie piny ka. Emomiyo problem mag willow speakers gi pod biro bedo mang'eny. Ok adwa na dwell on personalities nikech mano biro kalo kama onego bed ni watimo. En mane koro wakwayo ni jok madhi yiero kawuono giyier mo speaker maber. Ng'ama ka koro kata kuatera America to wacho gik maber ma understand policies. Lakini wamiyo party freedom mondo yier ng'ata ma chunygi ohero ni mondo giyier. Erokamano ahinya Mwamu. Kata kamano ang'eni Nduku bende sigri gi loso ka piko loso yienwa mar mon wako yo matin. Bende kwanwa dugo kang' mar ariyo Nduku in bende inja na pachi dibed ni party iseyo gi asiema gi luth. Ing'iso gi ni un yieruru ma tema gi yiero bang'e biro bedo ka kila chiedh nade mopogore opogore ma bende wasebedo kwa neno. Nyakorom ga jwang' ote magi bende neno medo chwalo gi 2:600 e lei marwa mar ote machuok. Bende mbui magwa mag oganda mano moruo Facebook, YouTube, X gi Citizen Digital aneno ka wantiere achiel kachiel. Akaw yo matin abiro bedo ka duogo gi paro motenre kod yiero mano mar speaker e kaunti ma Migori. Skiza chapa ushinde. Majina naitwa Catherine Mtindi. Kitaka kushiriki una dial *487*3#. Nicheza hii mcheza skiza chapa. Na after masiku kadhaa nikapigiwa simu nikaambiwa nimewin 50k. Nasema watu wa pipeline wacheza hii mcheza ni real. Skiza chapa ushinde.
Oh my God, this is unbelievable. I know, it's amazing. So much more local stuff. Ooh, and we are on it too. Fresh episodes every week. Plenty for the kids too. Cartoons, movies, and educational programs. Nice. Finally, some peace in the house. Oh, look at that. They have international stuff too. Movies, great hit shows. Makes you just want to curl up and binge watch for years. Guys, I'm trying to catch up on single Kiasi. I need the tips. Okay, ladies, we're rolling in 5. Is there anything else that you need? Now that you ask, can I get your number? Shika, the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Chandruoge maluorore ngima ng'ato kaka kuyo, luoro, bedo kod towo, winjo ka gima iwito gimoro, winjo ka ok imor, lalo chia mari bende nyalo dwaro hocho. Maling'ling mag ng'eyo e wi ngima mar paro okelni kod Royal Media Services. Weekend. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ikrine nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar nyarko chia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati ni Wada jok sahina go jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarko chia. Tich ka tich abich. Chia gi dakika 45 otieno. Kik bai. Nekoro mojong machiegni kendo kang mar ariyo wadongi batine dakika 30 mano mar tieko twak mar chenro mar piny okiny makawuono wang'iyo chal mano mar piny Kenya. Okiny makawuono wenge duto te biro bede kaunti ma Migori ka bende MCAs biro bedo kero speaker mano mar gi mar chieng' makawuono bedo gi mano par ni ji 12 nosepuodho ji 11 biro yier wuok oko e ng'welaro kom speaker mano mar od bura ma Migori kowacho no biro bedo kosiero jal mong'ere kaka Christopher Rosana. Ndiege wacho no weyo laro kom makamano kowacho ni oneno ni ber ka gigolo ng'ata chieng' kuomgi mondo ka gine kaka oganda mowuok Suno West gi yot mano mar kom mar speaker ka winjo paro doka chibuno unyana kandiege no loso duchieng' manyoro bang' wacho ni en koro okodhi bedo e ng'welaro kom speaker e kaunti ma Migori. Wacho kanyo no biro bedo kosiro jal mong'ere kaka Christopher Rosana.
Lendo mare mano mar Ndiege bende biro bang' bedo kod lalruok kod Rosana mano motelo ne yiero e kom mar spika odiochieng' ma kawuono. Par ni Ndege wacho ni gineno ni ber ka gigolo ng'at achiel kuomgi mondo eka gin kaka oganda mawuok Suna West gibed gi thuolo. Wawinjana. My candidate for that seat nikech piny duong' maloyo Ndiege, kendo nadwa wacho ni nikech wadwaro kwe kendo wadwaro kanyakla mar oganda, kech gini ne dhi pogowa mang'eny kendo nosegika makoro pogowa making'iyo kaka jomoko ne wuoyo to nok ber kata mathin. Omiyo adwa wacho gi ka ni an adwaro kanyakla mar oganda, adwaro ni mondo wabedi achiel kaka nyo wantie. Nikech ne wachung' kwa e region achiel, bedo ni koro nyawadwa oseweyo dhi miyo oganda wa duto te ma e region wa Masuna riwore e yore mag dongruok e bwo county ka, kendo wadhi timo gik moko duto te kanyakla gi Mheshimiwa Obiero Ndiege. Kata obedo ni an e ot mar assembly kanyo, pod wan kode e yore mag dongruok gi yore makonyo jo Migori County. Nduku in bende ruoke network otenre kod yiero mar spika e kaunti ma Migori. Suna West koro wacho ni we koro gidhira ne ng'at achiel mano Rosana bang' Ndiege koro wuok oko e koma kamano. Okng'eni gino kela e gima wadwa ni owacho. Wadwa ni owacho ni leko oso budhi ni amenga kena ne onkalo ko otegno. So jogi bane na ko otegno. Jogi bane na ko otegno. Gima duong' Sharon manyako winjre. Party nyaka bed go duol. Majo moyiero. Party morang quality ma leadership magikelo. Iwinja. Ing'e tie gimoro ma jopiny osebedo go e Nyanza kae, makta gima party kia. To ng'ato sodi boreri ni piny kuchande. Tinde wan go jok moko miwinjo ka advocate mwamu wacho ni obiro go minyonge moko matin. To odwa no ring kama jakom nitie, to nukoro wane mwawuoyo. Kendo dhoge tek kabisa makama function man tie no to soma ko speaker. Wan wangago moro siya kuchilon makamu. You know, inyalo po ko podonjo ba ene mobede MCA. Kori ba ene ngama lich ma jakom no winjo. Tena ngama muomore ga mbele ji. You understand? Andino anko kata kanyo governor rengo donjo to mie kom Rasanga ka no donjo tiyo kode. And en ng'at ma kirango bitere kuma nyithindo matindo nitie. To nyithindo matindo mantie go ibro penje ndwa dongo nango. You understand? Nikech ng'ama koro onge wich kuoti gik motimo. Gima duong' ma ji nyaka puonjre. En ka gima speaker okang'e ni terms mage momiyo nikech ka winjo siasa mage goyo no en siasa mar region. To mane problem momako counties wa. Iwinja. Aja wacho kaka na jasiaya. Inwanga semoko nu majority leader Ugunja ward. To semoko majority leader ma Ugunja ward ne en ng'ama onge gimong'eyo. Odonjo mana ka jan kech kura. To nitie ng'at mana lego. Ma is an advocate. En ng'ama nyalo run parliamentary proceeding nicely. To kori weye ti yiero majority leader ma akoni nikech en regional balance. That nonsense we should forget about it. Iwinja. Gima duong' kuom speaker maneno ka. Jogi kanyo ochwanyre. Kech wach ma yiero ni party ok onego entertain anymore. Mokwongo party nyo onego kuongo luonge MCS. Ni apart from bedo unu MCS, un ga members mag ODM. Dona gisebedo gi romo dicho manyoro. No, romo mano nyoro koro gi romo under pressure. Party no ne obed gi so donjo. Bo Sifuna as the Secretary General bo the bo address gi concept mar gi mokwongo momiyo gin kanyo en ODM. To ka gin ODM to gin ga candidate mokoso ni as an assembly. Kech nitie joma nogo ni kura ma in the support of this political party madwaro service. Koro ginyiso party ni gimomiyo kwadwa speaker ni kwa tero motions momako jopiny to kwa yud kakali yo makare. Party koro winjo gi. Koro party luongo speaker to nwango no speaker I fault ka. Kara nyaka bene wa yieri to knowledge mar gini ma management ma gini ukiwinj maber. Koro speaker party ma wacho no. Wayalo jogi to wanwang kama kosa ni nitie guma. Koro wakwayo mondo wanwang another speaker. To MCS okinya bete da kuchato golo ng'ati. Ibiro nwa nigi biro golo ranga speaker. Nike speaker no tam. Nike speaker no be nigu vote in the house. Mi biro nwa ngose mo kontie gik ma gikelo ma speaker dag. Ma speaker be nyaka confirm. Nike tinge na at the end of the day
Sama Migori County is not performing. What blame governor? Some what blame governor, what blame party marodium. Ni mo no me wa leadership maraj. Your party nyakaber go duol. Party mo yer jok ma nya ok disappoint the party. Ina no kasa ni case ma o siawa. Ma governor ge deputy kuinjire. Keninchi winjo ka governor wuoyo, ma governor dogo duogo kier kata marach imbele nyakalondo, which I think should be retracted. From that level, party onego take up that matter. Mondo oluongo jogo obed kodgi piny, openji to ularango. Mane uringo ni wan ticket ni. Ularango. To ranke na junior case. Kendo deputy governor boso tuma marach. Nikech no en koro nyalo obro bedo salve nikech oringo gumrengo mar UDA. That is not why we elected him. Ne wayiere ka any ticket achiel gorengo. Ka gitamo wangwa kaka jo party. To party nyalo make a decision. To send them out. Mondo yier governor manyien. Iwinja nikech siaya kunya bedo problem ma ngato dro musara to koti. Na eno wacho no tuo ni tich. Gibedo piny to giwinjre. Kotamre, ti duoko gi back, ti yiero a new setup. Kada jakom nugurusa ma wuog president. Ti funjo that assembly. Nikech wadwa bedo joma wachale musical chair. Bende aparo ni jaduongo Burunjo make a mistake to have accepted that motion to come back in parliament, to come back in the Senate. No nego gino. Nikech sani koroko magigi kicha. Idwa winjo na an ng'ane nokelo wadgi ondiko ka emomiyo na tamra. Ng'ane ne wadhigo trip ni utuona pesa ene manorwako ma. Ng'ane ni ka contract obiro ka ene ma jogi nene. Those are the things which are going to come out. Nikechangeni nduki seyo party to kata mna party makama benageni osebedo kata mna ka play a major role yiero mag speakers kata mna awach ni kumranyise county ma Migori sani county ma Migori chakre higa mar 2013 makoro speaker margi mar ang'wen. Inyalo wach ni rem ni kanye to ni kanye. The mistake an assembly. Ana porakwayo the mistake an assembly. Nikeche ka wen jotelo man personality. Party nyalo dwaro kata tom nduku. To tom nduku gineno nok ber. Ginyalo chung farm to giwacho no. Tom to ber lakini kamukelo nwagani to wan kodego problem. Adu min wago tich moro want wadwaro ng'ane. To party be koro chungusa. Ng'ane modwaro ni. Udware no nyiew. Koso udware ni en ng'amoro. Party ka ng'ama chomo party ka wacho ni maonge. That's why you so messy party. Let them also be people man personality. Okunigi ni koma kuluonga bachai nitie to ka giso madho chain one way. Ineno ka koro siasa meko kanyo no. Era kama party donje kanyo. Ka koro jomoko wacho no wan joka nyang'ane. Wan koro waweyo wadwa riwore mondo wayud gini. Koro ere kama party donje kanyo. Donge pa ne paro mabende matinde na kelo matinde nyalo paro mabende na nikelo ni chakre na yier kata mna speakers ber bende kinyo dhoudi mopogore iwacho ne gwenge kata mna constituencies mopogore minyalo medo kotende kod yiero mar speaker. Ingeni Migori County opogore gi Kisumbwa is a cosmopolitan county ma wan gi jokuria malo kacha to jokuria bentie mana ma ODM ma command the majority in that assembly. Okonyiso ni by being a minority oginya golo nwanga maber ma ja ODM ma loyal ma the late Otieno Kajwang ne wacho ni loyalty and fidelity play the first role. Gintie kanyo to wa bypass gi to gima okolo da wuondore en pocket. Ngama o command MCS gi pesa biro carry the day. Nikech ochulo gi to MCS make mistake because of getting forecast nangomiyo munego watim. They look at the money ging'iyo pesa cha to giyiero the wrong person. Bang' higa achiel giol gi ng'ani gi realize ni ng'ani karo kunyal perform kaka nonego perform wigi wil gi pesa mano migi cha. Mano mistake ma MCS must go back ging'e ni as an MCA representative of the people, my integrity, the core values I believe in kaka a party ni gen mage to wabro bedo gi jotelo mabeyo. An gimanya nyiso jo Migori sani mabeyo tulia ginya timo benchmarking kaka Professor Nyong'o gi Dr. Willie Tio Kisumu. Poki winjo any squabbles Kisumu County ni the governor gi deputy governor ni gi squabbles mantie Siaya. To namba 2 nitie gimoro mwaluongo ni ambition. Oduol wang'eyo historia ne ok nodwa bedo deputy governor, no odwa bedo governor. To wiyo wil ni by the time obedo deputy governor cha ene buo governor
ingeni mano kari samo donjo office cha. So we oduogo will the ambition manen go we will ni en governor and deputy governor matiye bo governor. Kora kanyo be oduol onego ng'i to sia bro dhi maber. Erokamano ahinya. Mwamin bende miyi thuolo mano mar chiwo paro. Kiny ma kawuono kaka iwacho ni okil kama loka. Paro mane ma dichiw ni MCAs 59 ma bende biro bedo ka yiero speaker mar odiochieng' ma kawuono e county mano ma Migori. Ingeni siasa ka nitie gimoro miwacho ni dhano paro mana gi bonde. Seche moko ok giparo ga gi wigi. Lakini gima nyalo kwayo jothurwa gi kata MCAs ma Migori gin gi qualities joma neno ja 11 ka gin joma serious. Moko osetie public service, moko osebedo clerks, moko are educationist. Giyier ng'ato achiel kuomgi manyalo tayo county ma Migori, assembly ma Migori very well. Lakini ng'ama yiero no ingeni koseyieri e seat nitie obwongo kata rieko moro ma Nyasaye nomiyi kaka inyalo survive. Imbe kidhi adhiya kuro ni ineno muga idwa gori gi everybody, you can't survive. Koro ng'at moyier kanyo no be nyaka ti gi pache ni an koro oseyiera speaker. Dynamics, political dynamics mage ma operate kama onego manyalo miya survive nyaka 2027. Koro ng'ama oseyier no imbe nyaka koro ibed gi rieko ma Nyasaye omiyi ni inyalo balance political interest gi nang'o mondo ichopi 2027. Nikech joma iyiero gi also ka gisedhi kuro to wigi wil ni nitie joma be nomiyo oyier gi kuro. Gichako operate independently, gichako timo this and that, and then kisebedo ng'ama leader, ng'ama otelo ne ji, nyaka consult, you know, nyaka chik iti ni to party dwaro nang'o, nyaka chik iti ni to jopiny dwaro nang'o, nyaka chik iti ni to executive anyalo operate go nang'o. Ang'o monego be natimo a protect go jopiny to kotundo ka ere kama nyalo giri. Nikech politics is about interest. Kidhi ka ng'ama oseyier ichako timo gik moko ma nyalo hinyi gi jomoko. Ing'eni koro be ok operate very well. Man ing'eni koro nyaka iti gi wisdom. Osemiyi seat, osemiyi kom, imbe koro nyaka iti gi wisdom kaka inyalo survive gi joma nitie kanyo. Otherwise politics ok inyal last nikech en gima tek kendo en rough kendo en ok en kanisa. En kanisa ma ji goyo chonge wacho ni gini Maria Matakatifu min Nyasaye weno ka en gima rough. Mang'ama koro ka wang' giseyiero speaker kawuono embe koro nyaka oti gi rieko ni to ang'o matimore around. Gik moko mag regional politics mage important nikech inyalo yudo problem me nyalo paro ni gimomiyo jo Kuria dwaro their own country. Kidhi Bungoma kucho yiro ni Tachoni dwaro their own country to gi other places nikech gi feel ignored. Emomiyo kitimo yiero machalo kamae to magi be nyaka kaw into account nikech be constitution katiba maro recognize gini regional balance nyaka bedi. Ok inyal bedo ni community machalo kaka Kuria kacha ni ok inyal wuok kata gi deputy speaker kata ng'at manyalo chair. Mano ok nyal bedo. Kenya osebedo independent for over 60 years. Ok inyal yudo nitie community ma ok nyal produce ng'at moro manyalo chair gimoro nitie. Ing'eni kiyudo kikawo regional balance inyalo maintain a cohesive society nikech everybody is important. To be ok inyal yudo ni ji duto gina professors. Nyaka yud ni ka ji professors duto Sharon. Professors gibiro bedo ni puonjo jomage to gin professors. To nyaka be yude jomoko mantie gi diploma, moko mabe nitie gi certificate, moko mantie gi degree, moko mabe somo kabisa. Magin kage wacho gi sungu do ji ok winji. To mane kaka society bedo ni everybody nyaka bed important, nyaka kel mondo nywak gi together. Koro koyud ka joka nyada osebedo gimoro kanyo onge wach moro ni ok onego migi. Ka gin gi ng'at moro ma strong timiyo gi amiya mondo koro joka nyada bo feel ni gin a part of Migori County.
Erokamano ahinya Mwamu, erokamano ahinya Nyakwar Mgajwang' wach ma kamano biro bedo kwa luono odiochieng' ma kawuono machiegni ka bende wantiere gi jafwambo marwa George Juma e kaunti ma Migori ka bende biro bedo kong'iyonwa yiero mar spika odiochieng' ma kawuono. Thuolo kapok ong'adowa, watikana gi kum mano mar Mogoka ma bende gisani koro okume gwenge mago mag kadhwadh nam chumbi mano moriwo kaunti ma Mombasa, Kilifi, kanyakla kod Taita Taveta. Nyaka sani ang'eni ng'ur makoni kod kocho osebedo ka wuok kuom jo Kenya mamoko kanyakla kod jo ohala mago mag Mogoka. Kata kamano nyaka sani nitiere moko kuom jo Kenya ariyo ma bende osechwalo ng'ur margi e doho Nyakwar Mgajwang' mar kwedo okang' mano mar spika mar kwedo okang' mano mar kumo kata mana thicho oko ohand Mogoka mag e kaunti mano ma Mombasa, Kilifi gi Taita Taveta. Jo Kenya ariyo go gin Peter Udhiambo kanyakla kod Michael Mutembei. Kinyalo mana neno tipo kanyo ma gin moko kuom jo Kenya ma bende koro chwalo bura e doho. Ng'ur margi Nyakwar Mgajwang' giwacho ni sirikal mamalo kende ema nyalo goyo marufuku tiyo kod Mogoka mok sirikal mar kaunti. Bende gimako chung' motego ni duol mar Nakada pok oyango ni Mogoka en yath makelo mer. Nduka chak mana kod wach makama osekelo achiedh nade makoni kod kocha jo ohala osebedo ka lose gi mamoko. Well, ing'eni mano en leadership problem. Nikech Mogoka gi ne nitie to be ne ichamogi. To problem mantie sani en ni waonge tije. Skunde bende ma colleges mantie bende jo manyalo access gi joma nigo pesa. Koro gimomiyo Mogoka ni chama mang'eny en ogolo pare en sama un idol ing'eni ng'ama dhano sani ki in idol tibono kichamo koki ineno onge gimitimo nyaka icham koki gik bilago maga diseases mad natural. If you talk to doctors gibiro nyisi ni mago natural. Piny maber en ka gimobila no biro is a challenge. Koro kudine no gole okon nikech nitie ng'ama pidhe bo come to that level. En commercial enterprise ma jomoko. Gimotimo en no hike time. Ing'eni ka Uganda kidhi to giketo sami madhe kong'o. Ogitamo ji madho kong'o to giketo sami madhe kong'o. Ma ibiro nwang'o ni sa 10 koromo to kada dhako bet piny koro chama busa. Don Kenya ka bende wan gi chik moro mar madho kong'o. Wan ing'eni wajaketa gik moko to kwa keti gi policy. One very good in making constitutional laws. One ber ka one members of parliament ma loso chik within a day. To mano rumo kama nen gimo kani kabat. Kekinyi nwango kipenye ni ginyi ne chik to wacho ni mano wan poko police ngisi ni wan man poko wacho nwa. We have another instruction. So ma wagi gin ga gik moko one an ambitious country. That one is a challenge to our leaders. Koro gimone go team. If I was this governors to I identify ni jo mama chamo Mogoka gi. Age gi nango. To what is their problem? You know data collection. Kiso no data collection. Then one problem jogi. The bed no one leaders. Emma wa miyogi ni timore kose enango. Kose pin. Koro iye ni geji jogi. Magi nwango time matin. Magi nyalo madho ogi digo Mogoka. Ing'eno wan chon kani wadongo. To kata kani ndi mwamo bede thum gotieno. To okinyadhi buthumru ni wako ko ken party mong'e kor gwen. Nyakirang sami donjo wama ute mamalo kok yaw kapod simba ni poko yaw. Nikech ndalo ano bichwadi ka boka nyakani di ndalo. Those ones were there. Japuonj kane oneno nende dhi budho. Japuonj dhi adhiya ma japuonj be okobiri budho en odwa ng'eyo. Nyithindo mapuonjo ga moko mofuyi ka gi ang'o miyo gifuwo. Kara nyithindo gi dhi budho en obiri budho kanyo to chako ndiko nyingi ji. Kinywi parade unwango those kind of things. Those were deterrents mane itimo. Majong'an unless en Friday kata Saturday kata lor school. Thum ka dhiye okanyal miela bal. Ntie kaka kora miela gikra. So gik Mogoka gi the county government ma kochande ogisotiyo gi jogi maber. Kiwache jadier ma Nyasaye. Ogisotiyo gi jogi maber. Mago jo ohala ma uso Mogoka. Leadership mar Coast Province okosotiyo gi their young people maber. Iwinja nikech kucha emodieche madongo gi mosotegno mabende koro ing'eno diero ing'eno jowa matindo gi okong'ega odieche muneno biro e Kenya kagi piny gi opidho gi or ginyalo save the money to gibiro ka for holiday en ng'ama piny chamiyo msara ten dhako moro moti nikech korgi kucha divorce is not an issue. I can marry you today, ita divorce kiny.
ka gibiro kato giketho wa young people koro ginengo nyithiwagi koro nyithiwagi leadership okoso golo wangi no kwadwa neni dhako moti kaka wan joma simo gidhi koti no kada ko moro biro ma claim property to nyathi matine mode dire no mano chwore kendo giwuotho go ma nyathi jabebi ku kuod gima kata na jaluo chon ok ne nyal mako kata na nyako ni wuotho go ngama duong no nyalo chwedi boka kabisa kana ne uneno ngaduon to ringo mangani oringo kon ngani oringo kon and kata kani idwa ng'eyo gik mane timore gweng ni neno ngani tuoro ngane no siep ngane you could never get those kind of things. There was respect. Leadership ni kapo ko gore gi johala nyane no kataka state house nyogolo an issue tingen state house to golo an issue nike gin gedich taxes but onego ging'e joge go problem in terms of the youth gi identifying to joma chamo mogoka gi ng'eny gin joma gi tingen ng'ama tin okonego wega mondo cham gi mori in excess nikech mano koro society koro lal enonego cham gi mokabedo regulated makata kama ni en enjoyment magiketo to nego kete men regulated koro kono wanka in excess tiketo ne time miuse ngeche ni nyalo chako use kata sapaga chilu dhiambo to sadeko lore to sadek molore no be koro kudwa neni ni public place no paro ni mogoka kata mna kinyo mogoka gi mira bende gikethore piyo they are perishable goods samo mene kineno kigolo geti fwadho gi mondo usge mapiyo piyo emomiyo for you to do a deterrence in emi hike your decision we go ngani ibinjo ingen let me tell you and I like Museveni for this Museveni no wacho niya in we gori gi sijui ni ngane madho kongo ngane timango ngani rom go iduka ne just kuma ni in nyaka ngadi tax Museveni wacho ni ngani ung'eyo no koso uso skuma bro yudo pesa ma onyalo madho go kongo onyalo madho go soda ngani warom go nai bakucha koro pesa ne mo uso skuma ni en wa odhi onyiewo go kongo ta kao tax na kuma kongo nitie ngato bila ni bende jamogo kani en koro rom kode on a scale mar taxation joko we gore kodgi nikech joke moso we community gi idolism ng'eny koro ma is part of the entertainment nikech sama gichamo gini to gigo mbaka aye jo siasa wa bende odwa keto young people kaka the employees mayanyo ng'ane mar goyo ng'ane wacho muriambo ne ndatimo gini to katimo ema kelo gik moko mogoka gi erokamana inya bende matinde bende kwa ng'iyo wang'ene gimo mieno kum kata mna mogoka ni nikech ang'eni jo ohala bende nyalo mana ywak margi jomoko bende wacho mana kaka nduku bende wacho mar mondo mi omedo suru mago ne jo ohala ma bende osebedo kata mna ka uso mogoka to thor wach mantiere piny kaendi kingo mna gwenge mago mag kadhwa nam chumbi mano moro Mombasa Kilifi gi Taita Taveta ma bende koro okume mogoka wach bende nitiere ka ni mogoka kama osebedo ka kila chiedh nade nikech en achiel kuom yedhe ma mero ji e pachoka koro king'iyo kata mna dwaro mar jo Kenya ariyo gi giwacho ni mogoka okwong mondi duol mar Nakada pok oyango ni mogoka en yath makelo mer mar ariyo giwacho ni ting'en mar piny owacho kendo kata mna mar county mano mar kumo yedhe maket kod magi awinj mana pachi mapiyo piyo kapok adhi Kisumu omokuogo anya wacho ni wach mogoka ne dispensation of information and important kaka wachiwo wach nikech Nakada to pok wacho ni ma yedhe mamero ji mana dier to chairman mar Nakada Mututho at one point no wacho ni ma yath mamero ji roadside declaration oko dhie policies oko dhie ong'iyo ni to yedhe mamero ji mobedo classified e Kenya ka gin mage vijana mantie coast kako se wacho gin idol to mogoka en gimoro manya wacho ni top up nitie gima gikuongi tiyogo yedhe mamero ji moko michuoruok gogi koro mogoka sama koro gigo mbaka cha it's just en gimoro ma fruit kala se chiemo ta wacho ni miauru gini a top go up mogoka is just a top up ma bai kume no Governor ma Mombasa Nasir gi joge Taita Taveta they are just right nikech giyuago vijana gi to the cause kata something behind it momiyo kijende gi mer sechete ok en mogoka is for pastime just a top up to mar ariyo roadside declaration ni emosechiwo ni mogoka jogi wacho kama sirikal ok wuodho kachiel national government gi county government onego wuodho kadi kagi pass information sani sirikal wacho ni mogoka ber wamiyo milion 500 mano nyo wach nyoro mondo umed pur to kato governor wacho ni kik nene koni who is telling us the right thing to magi jotendwa te
Koro kaka wapass information, be nyaka wabed ni gima wapass ni osebedo verified kata gi professionals mondo wawache. Ok iwuoga wuoga kaka jasiasa. In jasiasa biro wacho gimoro amora. To where are the professionals? Mamiyo advice kapok wawacho. Makila kama penyo ni chik to bende wachango mwamu kako okil kamaloka chik wachangwa ahinya nyako tenre kod uso mano mar mogoka nikech wacho ni county government ok nego bed ni chiwo chik mano mar kumo mogoka ka sirikal mano national government pok ochiwo kum kamano. Ingene jariyo gi gina kare to be ok gin kare ahinya, gin e diere nikech regulation mar Nakada wacho ni gimoro kaka ndawa, gimoro ma kisungu luongo ni chavis, moro luongo ni shisha, gik mag nicotine manyalo miyo ng'ato mer kata nyalo miyo ng'ato dhi marach. Mago gik mobedo banned. Problem ma Nakada deal go en abuse of substance. Ingene kata mana kongo ma jomoko madho ni awacho kamano nikech an ok amethi. Seche moko kobedo abused kikawe mang'eny ahinya ma gine to koro bedo problem. Ndawa kimadho mang'eny ahinya ojaketho ga agok ji mago gine jo health wacho kamano. Muguka ni ok obedo mentioned in Nakada policy, lakini Nakada policy wacho ni ka nitie substance moro michamo manyalo ketho character mari, manyalo loko character mari, kata koro loko mind pachi, koro pachi wilgo. Ka koro wadhi a definition mar policy mar Nakada to yudo ka muguka koro fall under substances machalo kamano nikech kikawe mang'eny to nyalo loko pachi, onyalo loko behavior mari, koro inyalo ingene kaka kineno nyithindo maseche moko se kawo cocaine, se madho drugs, gine moko matek mamoko wa pinje maoko, moko wa South America. To Nakada policy margi mande kaka policy margi owacho problem ma wan go ka en problem mar problem between counties and the national government. Ingene kidhi America nitie gi federal policies to gi state policies. Mane menyalo yudo kaka state mar Colorado nyalo dhi assembly margi to wacho ni wan koro kochakore higa mar 2024 wabro bedo nwa pedho nyasore ngo gima rach go. To federal government ok nyal interfere. Kenya ka king'iyo Nakada policy en policy manolos 2021 omiyo counties powers moko maginyalo manage go gine issues mag drugs kata substance mag abuse. Maga koro assembly magisumo ko wacho ni nitie gimoro ma inyo nyithindwa gi to ginyalo dhi magi pass a law ma control. En mana ni gima ne governors gi otimo ka gitimo gima longo nikech mae osebedo kaka national gima mira en gima osebedo kaka national gima bedo sold kana ndalo moko nyalo yudo ni government no dhi nyaka Somali kadwaro market ne mira. Gima onego giber ni gitimo gin gi structures. Wan gi council of governors. Ne ginyalo dhi table gini e council of governors to giwacho ne jo council of governors ni wan wadwa ban sel mar mira nikech mira ni en Tharaka Nithi ipidhe Meru to nitie joma be yudo pesa ko oae crop ni. Mano nego gitero wach ni council of governors okungo yale kanyo mondi kapok giban. Mar ariyo gin gi miluongo ni summit magiromo gi president the state house ka gi review go policies mosebedo ka timore in the whole country. Kane council of governors otamore ne gikawo gini to gitere summit to giwacho ni jatelo wadwa ban mira nikech mira ni inyonwa nyithindo. Gin gi gima gin go ma giwacho en genuine nikech gimbe nyaka gi protect nyithindgi, lakini nitie structures nikech inyalo kelo problem e piny, nyalo chako gore nikech gik moko mitimo ma ji oko consult. Aparo ni nonego gitim moves gi mondi kapok giban gigi
To nikech problem mar drugs coast ok en gima ochakore nyoro. Sarif Nasir kane pon ngima mane MP mar Mvita ne ywak ahinya kaka nyithi coast drugs nego. Coast ok en gima drugs matimore e pwani ok en gima nyochakore nyoro. En gima osebedo kanyo ero to ng'eni problem ni en coastline. Joma Italy, ma Pakistan, matimo gine trade ma Colombia, South America kae magigowe momiyo problem osebedo. En problem makoro nyaka sirikal kaune atua. Ilungo ni counter giloso ga counter agency committee moluwo all bodies. To ne anene lasting solution mar abuse mar drugs coast inyalo tim nang'o mondo okony nyithindwa gi e higa mabiro. To ok en problem minyalo wacho ni nyalo wish away. Nyithindo mang'eny osehinyore kabisa nikech wach weche mag drugs gi. Emomiyo banning drugs gi ok dhi konyo piny nikech seche moko inyalo ban gi ni ok ginyal donjo. To county government nyalo mana stop gi godiochieng'. Gotieno ok gigo donjo gi e bwo mesa. Bwo mesa gikelo gi akela kinyudo kiuso gi ausa kanyo to kok be uso gi adharani. In gik mabedo delivered the houses mano ok nyal konyogi. Emomiyo hao nego gikaw atua mar tero gini kotamre kamando koro gitere national parliament. Ber gi policy ni to quantity mar miraa kata mar gine mar yadhni adimu nego bed sold to adimu nego bed approved nikech kabe oweya kamano ero to gin gi genuine concern ni gini nyithindo gi to ok be bedo maber. Ne giringa ahinya ne giringa ahinya mar ban gini no nego giter mos monde gi law policies kata gi law government structures mondo gi sort out problem. Erokamano ahinya James Mwamu kendo agunero kuon ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa achiel kachiel e TV mano mar Ramogi. Matinde gi Nduku un bende achunu 30 seconds each mar mondo mutiek wach mogik. Matinde mano kwatieko. An wachna mogik mana e weche somo nikech en gima duong' kaka JSS. Tong' de PS Belio Kipsang nyalo bedo a technical person ka Professor Karega Mutai ndalo cha in the same ministry. Tong' de minister nyalo bedo another Magoa gi Matiang'i to de wawinjo maber. Sani nyaka technical persons in ministry obedo taken captive. Emomiyo Belio Kipsang gi TSC oriwore mondo hiny jopuonje mag JSS. An akwayo gi mana ni gipar ni mag nyithindwa gitim gima owinjore. Erokamano. Erokamano ahinya David Matinde. Tom Nduku kwatieko. An anyalo akwayo Assembly, National Assembly gi kel motion in the House gi structure wach education maber. Basa gik mane wasoyudo through Kibaki, through Uhuru must not be wished away. Free education nyaka duogi. Kako bedo managed morang. To wach ma jopuonj to orang kada gidwar experts mondo puonjgi. Koponi pesa pod onge to mana solution manende kama mwacho cha oket jogo on contract to gibed evaluated mondo gibed in this process wanyalo neno ni wa employ japuonj madhi kelo value kuso japuonj mok dhi kelo value mondo then we don't just talk on a blanket thing no nego wa adopt jopuonj ing'eno nego japuonj en ng'ama nego bed a person of character. Koro an gima kwayo assembly marwa nyaka tamre wach mar ketho wach mar free education in this country. Agriculture kod wach mar osuptal mago gik manyaka assembly tamre makagi ok ginyal tamre then we are electing people who are not thinking with us. Samoro nyalo ngi manifesto kana jatend piny nodonjo gi manifesto. No, manifesto is just a progression but cannot go against the law. One gago core values manobedo anchored in the law. Mama no konego be no the against whether you have a good kada be na go paro money improve management yeni. Improve management yeni. Kaka Moino golo primary level mokwongo bokele 844. He did not oknoketho education. So one gima wadwaro kata Uhuru kanyo biro guma to nyoko wacho ni basari yugi gol gima koro kwadwa mana neno kama weakness nitie. Salary and Remuneration Commission obed piny to bed gwa jumbe gi thuolo kama problem marwa e Kenya ka en National Assembly. Gini magimedre msara ma too much makoro ng'ato wacho to ng'ani chamo msara tanta benda somo moloye kada benda demand
odhi orang gini mondo kara ka ochopo no assembly no knya think to msara ni mobedo moderated koro wandiki kaka ni somo wanu kwan haja kako yieri jo thurugo nyalo yieri kaka yo yieri but wandiki kaka ni somo kora allowance emibro yudo ibro nwang tabunge no ngama bro dwa dhi onge ero kama na inya okapakra mana kamano nyalo timore koso nyalo timore piny Kenya ka nikech bodro koro na kotende kod weche mag somo jumora mara nyalore Sharon ero kama jo pinye mayiero geno nitie yes nyakoro nga juang dakika kadho 38 tok serio mar okinyi gi kanyo bende makelo we giko mano mar twak mano wantiere gode chendo mar piny eruru kama na inya kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa kanyakla kod momu kintiere county mano ma Kisumu mabiro en chenro mar orako nyakoro nga juang kikidhi mabwara ketima Ing'e ang'o Sirat? Okawa higni 5 kapok achamo chiemo machal kama. To odiechieng' ma kawuono imiya paro meher. Kuma entie sani, ang'eyo maber ni gik goye. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minya chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, sa 2 okinyi. Mana Ramogi TV. Machende ukende cheno mar orako